Nyen koro yangore ni nyadendi Adhiambo manyocha onegi kar dak ma Urume buri Nairobi nyocha ne otho bang' yudo adhola achiel mar magina manopo nyaka toke. Ma oyangi gi jobero mag piny owacho manotayo chenro mag bero ni ringre nyadendi no e kar kano ringre ma Nairobi Funeral Home. Jafwambo marwa Eriko noluwo sigana ni kendo ma report. Wede anyuola ka achiel gi joker ratich oganda ne ochopo e kar kano ringre ji ma Nairobi Funeral Home machon nong'ere kaka City Muchari maluwo kaka chenro mar bero ne ringre Adhiambo ne tayo. Chenro no mar bero ne otagi lakteche ariyo mano Simon Omuok gi Grace Midigo kae ne oyangore kaka ne owito ngimane. What has been ascertained is that the cause of death was a single penetrating gunshot wound to the head. Unfortunately, the bullet itself entered through the left and exited at the back right of the head. So that has not been retrieved from the cadaver. It was a single gunshot wound which entered on the left side of the face and exited on the right side of his head, the lower part. Tumepata alishutiwa, buki kapitia kwa uso wake katokea nyuma. Saa mengi siwezi sema juu watu wameona, tumeona watu wengi. Karakodoko ni magina mane ochwado nyadendi no ne okoyudi kinde no gino makoro samoro nyalo keto chenro mar kawo okang' ne obila ma wachore ne obayo magina no bende bedo matek. Kwayo nitie mondo okaw ne obila ondamo mowinjore mar chik. Tumeomba tu ni justice ya Sheryl, haki yake. Yu Sheryl bado alikuwa mtoto mdogo. To IPOA and to the National Police Service, we want this officer arrested immediately. Bunde no omi gi serikal mar mondo itim arita mar japiny, ok mar mondo mi ikaw ngima. Nek mar Adhiambo no jimbo mokalo tulo chieng' Jumapil to jodak ma Huruma bago ng'anyo mar tipo ka gisundo mondo kaw ne obila ondamo mowinjore mar chik. According to information out there is that this officer is very well known and that this officer is notorious for shooting and killing. For how long will we allow these few bad apples to continue killing and maiming Kenyans? Duol mochung' ne nono kaka obila tiyo e thuru ka mano IPOA ne oseyango ni gisechako kawo neno mabiro konyo kawo ondamo mowinjore kaluwore kod tho mar Adhiambo. Jalup jakom ka IPOA mano Ann Wanjiku ramo ni gibiro timo duto manyalore mar neno ni adieri onyenyere lela. And my wish and my demand is that Sheryl should get justice as fast as possible. And those who are in charge should be apprehended and dismissed. For mar Sheryl Adhiambo en buok maduong' mokalo ne anyuola mare, wire ne en japuonjre mar weche thieth e kar tiegruok ma KMTC. Koro magi joma ne tegemea Sheryl ma nyathi ma gipuonjo mar mondo mi en bende obed taya mar ot kacha. Githagore ka giuso rech. At 21 years, the life is gone. Gima koro irito neno en ka bende Sheryl Adhiambo biro yudo ratiro mare tok magina ma wachore ne okumo obila kwanyo ngimane kose. Eriko, Ramogi TV, Nairobi.